Sara gino makoro hinyo ngimagi. Jotich ma Nairobi County mae dwe mar adek koro mwadonje ma pok gineno Sara. To kaka ung'eyo ni Nairobi dak wate wabiro dak Nairobi. Koro kineno ni Nairobi ng'ato kochul kata msara mar dwe achiel, meaning ni kata chope tich bedo matek. We went on strike as doctors and we signed a return to work formula and they have not implemented nothing. Nurses went on strike, they signed return to work formula and they have implemented nothing. Clinical officers went on strike, they signed return to work formula and they have implemented nothing. Actually, signing return to work formulas has become just ceremonial. Kopogore gi mano bende giwacho ni omenda ming'ado e osachgi ne chudo mopogore ok ter kama owinjore gima koro miyo kata mana kuma mathieth mar SHA sani gionge go. To gima rach mogik en ni wan jotich ma neno jotuo to kata mana insurance megewa ok ti. Inamaanisha ni kata wan kwa bedo matuo to kwanya ok nyal thiedhwa. Samwalo seni wan gi staff wa mang'eng ma gibende gituo. They have what we call mental health issues. Wan gi joma nigi comorbidities, meaning ng'ato en diabetic and hypertensive odhi e clinic sakasa. Koro sama koro kamae moko chule salary, medical cover be ok ti, kodhi e hospital ing'ise no pay in cash. Moko kuom giywak ni gopolo korgi gimomiyo ketgi e buk makwar mar gope maricho makoro mono gi kawo hola moro amora kendo. In pare ni ing'adi sako to sako ni ok tere pesa. Ing'adi loan ok tere pesa. Iyudo messages ni SMS ni chul pesa koka mount to serious. Oseterwa kuno siko. Koro wadwano chulwa pesa wa nikech pesa go. Jo Nairobi County cholo ko Sara mang'eny, choko pesa mang'eny mok nyalo pimo gimoro amora. Kata obedo ne ogiyudo thuolo matwa kod gavana, jochiw thieth go nochopo kwayogi e apisi ma Sakaja ka gisingo ni gibiro mana dokie tich ka ochul gi gopegi duto. Ok wadwa pesa ma dwe achiel, wadwa pesa ma dweche adek. Dwe mar boro omiwa pesa ni, dwe mar 9 mano osekadho omiwa pesa ni. Gi pesa moko mano ng'ado chien kocha dwe Julai ma pok ochulo mag third parties momiyo wan CRB. Mano is very bad. Ini ng'adi pesa to ter kon. Kasi idwa kie ngima marach. Mano ok wadwa. Bedo ni ute thieth mag ji giwegi pod nitiere ng'anyo kendo ok yie okumba mar SHA. Kendo koro sani jochiw thieth duto e kaunti ma Nairobi ochako ng'anyo margi. Ma nyiso ni oganda madiher mar yudo thieth e kaunti ma Nairobi biro chuno mondo giwuoth kod omenda ching. Ka kamano gibed kod okumba mag ji giwegi mar yudo thieth e ute thieth ma ok mag serikal. Simfros Okinda, Ramogi TV, e log tich mar kaunti ma Nairobi. Kopogore gi mano, jotend riwruoge nurses oyango kaunti mano ma Siaya kama onge lwasi ma ohuyanga ne jochiw thieth kaluwore kod monj manotimne nurses mane bago ng'anyo mamuola. Magi oyangi e kinde ema apisa mochung'ne keto e timo chenro mag sirikal kaunti ma Siaya John Okoth orimbe tich kuom ndalo 30 kaluwore kod monj manotimne nurses ma Siaya mane ng'anyo. Jagoro mar kaunti Joseph Ogutu mabende okwedo monj makamano okayo ng'uono nurses kuom monj makamano kwacho ni monj makamano ne ok en gima kare. Riwruog nurses omedo seyo monj no ka gimedo sundo mondo counties ochulgi osachgi kendo gisingo dhi mbele nyaka chop dwach. Mabade otur. Nyaminwa be ineno kanika noyudo hinyruok kod joma moko manie hospital. Omiyo okwamor kendo wacho ni koro gima ne gitimo ni kore ka gichogo kich kore ka ng'anyo ochakre. If nothing is done, then we are going to call a national-wide strike in solidarity with the nurses of Siaya. Nurses have got a right to demand for fair remuneration, and that is what they were doing on that day. County government of Siaya office mar governor is a crime scene until investigations are over. Next week, the Global Nurses United Assembly, United States, do make sure the county government of Siaya obedo discipline globally. Telling the governor, goons are not going to resolve industrial matters. Goons are not going to resolve professional matters. He must come to book. Bring all the goons because they were really openly identified. There are people who are known to him. Therefore, he should bring these goons, be brought to book, be arrested, taken to court.
Kopogre gi mane ni jopuonjre e mbalariany mar Technical University of Mombasa koro obuono mar bago ng'anyo e thuolo mar seche 48 mabiro ka piny owacho biro rem timo winjruok gi jotije mag mbalariany ma pod dhi nyime kod ng'anyo. Gikone ma koro en juma mar adek nyaka ne chenro mar somo chakrochore nikech ng'anyo kata obedo ni thothgi osetieko chulo school fees kendo onego bed ni gidhi nyime kod sombagi. Joja oko gi ler mathoth kowuok Mombasa. Mbalariany ma Technical University of Mombasa kae ne wayudo ka jopuonjre dang' ni kendo thothgi kia kuma gichom kaluwore gi ng'anyo mar jotije mbalariany ma sani odonjo juma mar adek. Negikone gisebedo ka gikale midhiero nikech onge mar somo ka geno margi mar ng'anyo madhi nyime rumo bende gineno mana ka gore Luanda kaluwore gi winjruok motamore bedo e kind piny owacho kod jotije mag mbalariany. Jomoko kuomwa ni e ikgi mar tieko skul, moko kuomwa nyoche kodonjo. To sani nyaka samo wuoyo ni klese wani nono, ok nikech ni students onge, but nikech jopuonj ng'anyo. Koro ne wakwayo sirikal ni mondo giwinjre, giluong jopuonjgi, gichulgi. Mana kaka nyocha SG mar jopuonj osewacho, Constantine Wasonga, ni ok gichamo tese. Waseneno malit e lwet sirikal. Wadonjo kae ka wan gi lek mopogore opogore. To kwa biro ka orwakwa kod midhiero mang'eny. We have faced humiliations, betrayals from the government of Kenya. Wakwayo kaka first years. Wadwa neno ber mar result wa mane watiyo ne matek. An wasetimo gimonego bed ni watimo. Onego bed ni wachulo fi to wabiro ka. Mano wasetimo. Koro ang'o momiyo wan ema sirikal hinyowa bang' ka wasechulo nyaka fi. Wasechulo nyaka fi. Ma fi no bende nyocha gilando chien ka ni fi ne gidwoko piny. Pod gimede, wasechulo nyaka fi mang'eny ma gimedo no. To pod ok puonjwa. Jopuonjre ma korka nodonjo e thuolo mokwongo koni sani dhogi omoko kendo thothgi ni akere kiki ni margi kia ni gidoge mier koso gimed mana deyo nyuok ka girito winjruok e kind piny owacho kod jotije mag mbalariany. Wahinyore kiwacho adieri, in the next 24 hours ka sirikal ok nyal konyowa kaka ichulo jopuonjewa next, wadhi hinyore to wabiro ng'anyo bende, wabiro join, wabiro medre, wabiro konyo lecturers wang'anyo. Kata kamano, ne giramo ni gibiro wuok oko kendo bako ng'anyo mar tipo kadiponi winjruok biro rem bedo e kind piny owacho gi jotije mbalariany e thuolo mar seche 48 mabiro. Kok gimiyo jogi pesa, wambe waneno ni koro somo en ratiro marwa, ok en privilege, it is our right. Kendo koro kok gichulo gi tok seche 24 wadhi dhi gi ndara gi jogi mondo koro wambe wagore ratichwa sama jogi gone bank slips gi. Yes. Education is not a privilege. Education is a right. Education is a fundamental. Yes. Monego beni wabedogo nikech ng'enywa wawuoke e familia maonge nyalo. Familia ma somo ni ema nyalo konyo. Wadhi donje ng'anyo, jothurwa. Wan wawache dieri gi chuny lit ma wan go. Ni wadhi donje ng'anyo gi nyithindo te mondo mi waywagi kendo wadhaw ne ratichwa. Wan wabiro loro yo madhi Malindi ni. Onge geche mabiro kalo ka. Manya ka chul jopuonj wadoge klas. Magi timore seche gi ma jopuonj mbalariany bende oramo ni ok gini doge tich ngang' nyaka chieng' piny owacho ketie tim winjruok mar higa 2017 higa 2021 magi bandho omenda maromo shillings bilion 7.9 e kind winjruoge mamoko. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kowuok e kaunti ma Mombasa hatiri nyaka e kaunti ma Siaya weche matimore e kaunti onogono. Gavana ma Siaya James Orengo nigi geno ni romo mar joket mwandu madhi timore e kaunti no chakre chieng' tarik 15 dweni dhi yawo e rangach mar dongruok e kaunti no. Galar moro no ma idhi yaw kod jatend piny William Ruto dhi miyo pek sekta mar pur, teko, stima kod limbe. Orengo oyango ni galar moro no dhi miyo pek weche mag keto mwandu ma ok siasa. Kaka jafwambo marwa Chris Owino lerono. Mana kaka jodongo ne ogoyo ngero ni simba makoth ogoyo Ken Mbura, Gavana ma Siaya James Orengo nigi geno ni Siaya dhi chier tok galamoro ma joket mwandu madhi chakre tarik 15 dwe mar 10 higani kendo bedo siwandha mar dongruok e gwenge ma Kaluo. Waneno ni Siaya osebedo ka joma joket mwandu kata johala madongo ok osebedo ka donjo e Siaya. Koro sitiko ni mokwongo dwa nyisogi ni Siaya en kama inyalo kete mwandu kata inyalo goyo ohala. To wan gi geno
ni joma birogi kuomgi kata bed na ji ariyo kata ji adek, Siaya nyalo wuokie gi factory mag yore mag pur, value addition e yore mag pur, kata mag kambe mag sukari. Warango pamba ahinya nikech Siaya chon en kar pamba, nong'ere kaka kar pamba. Wan kaka Siaya County waseketo pesa moro madimba mwadwa chako go jinari ei Madiany e Rarieda. Twak mare kod Ramogi TV Orengo oyango ni sectors mag pur, teko stima, mwandu mayudore e bwolo kod limbe dhi yudo keyo mobop bang' galamoro mar Sitiko ma idhi yawo yango jatend piny William Ruto kendo loro kod ogai mar ODM Raila Odinga. Ewi chenro mar gero dag stima mar nuclear county ma Siaya, Orengo kwedo luoro moro amora ni chenro ma kamano dhi kelo tuoche mag kansa ne jodak ma Siaya, ka owacho ni jolony osetimo nonro ewi wachno. Wach mar tuoche no nyaka none kendo International Atomic Agency nono gik ma kamago ma nuclear plant migero kata obed na Amerika nyaka gibedie ma girang. To ji wi wawil kata joma tero jogi India nitie gima iluongo ni nuclear medicine ma miyo chieth bedo mayot kata yore mag kansa. Nuclear medicine duong' ahinya e thieth masani. Orengo bende okwedo weche mosebedo ka wachore ni kaunti ma Siaya odong' chien weche mag dongruok kaluwore kod osiep ma wach e kinde kod sirikal mamalo. Wabende wanyiedha. Ing'eni seche moko ji moko gigo tung' mawinjore mabor molo jomoko ka gimoro otimore. Kata ka mor nitie, kata ka tho nitie, to gigo tung' mapek ahinya. To Siaya kata wadonji programs mag affordable housing, gidhi nyime Siaya, ASP markets kata integrated market kaka migero Siaya gidhi nyime kaluwore gi tich man go gi national government. Port midwa gero Usenge en gima osedhi nyime, ma Kenya Ports Authority gi Kenya Shipyard watiyo go maber. To kamigede Usenge no bende will be a modern fish market kanyo. Fish landing sites kaka Masembo en gima dhi nyime. Luanda Kutieno omiyo okanyal wacho ni Siaya odok piny. En mana ni seche moko kiloso mopogore to ji weyo ni onge gima dhi nyime. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyakorom gajuang dakika 36 tok sa 12 mar okinyi nyaka yo matin aduoko nonro mar gazet. Nobody worships quite like Africa. 'Cause all my life you have been faithful. Oh, yes, it has. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years, only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CeCe Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Duto teka unusie gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyuome. To kate arus mare ano ka bibiro. Kaka ini nyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka an ka bora chiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunja dek. Osiem. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV.
Nitie sigana e tok thum mora mora, kendo nitiere wuoth e tok jathum mora mora. Gavana ochako puonja thum 96. Waromo gi jothum mag piny luo matene koda mago manyasani. Jojuwini mano chaya sane bandi. Machieng moro yano wang masonya ka wuoche dhoge molit. Ka wafwenyo chakruok gi, kaka ne ginyagore, koda kaka ne giloso kit ngimagi. Gospel music or trainer in a way that I'm able to sing any kind of beat. Chakre gwenge nyake kuonde thum madongo, biuru kodwa sama walero sigand thum mar Uganda Luo. Ng'e jothumbewa gi Solomon Atito Kafaya, Tich Abich, saa 2 okinyi. Kik bai. Chakre sulwe mapod nyien nyaka duond jower mang'ula. Winyo sungore mamo wang winyo sungore. Wan gi thumbe manyien mowuok e dho nam nyaka e piny mangima. Wakelo ni thumbe kata ngolo, kata banjo, kata pado maliet mowuok e studio to chiko iti tir. Mani thuolo mar winjo duol kod wach mopogore opogore. Pado manyien. Wuok tich nyaka Tich Abich, saa 5 onyango. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti. En aonda, rem mora mora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi. Ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka Tich Abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa, kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' Tich Abich ochopo, waduto wachokore, ok ne baraza, to ne Nyarkochia. Nyakochia gokoko. Nyakochia toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli kure. Riwreuru gi oganda duto, kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokija richo, ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyarkochia, Tich Abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Na kwaram gajong machiegni okang' mar ariyo ma en nonro mar gazet matayi nyinga Sharon Ng'aw. Wantiere ka gi Daily Nation gi The Standard. Thoro weche manno komi pek bedo pogore. Daily Nation ondike kanyo gi dholiech, inside bungled hiring of 10,000 police officers. Chakre odiochieng' kawuono kwaram gajwang' nane gbedi timo kepo mago bila. Kepo manyaka sani koro doho nosechungo kaluwore koda bura mabende manene jaod bura machon mano ma Kilome Haron Mwau nodhi mako e doho kaluwore koda ywaruok mano mar jotend obila e pachoka kanyakla kod duola mochung'ne obila mano mar ndiko obila 10,000. Bende piny kanyo giketo dwaro mano mar mana en ogai mar doho Justice David Maraga mano mar dhilaro komb tend piny Kenya. Wacho kanyo obiro bedo kochung' koda otiko mano mar United Green Movement Party.
Kopogore gi mano, The Standard oketo kanyo ni Cocaine Highway. Kaka Jomo Kenyatta International Airport, nitiere jal ma bende nutiyo godo, jal mawuok e piny Britain, nitiere koda British passport. Ong'ere kaka Damata dos Santos. Nokadho JKIA, mano paw ndeke ma pachoka, gi obwaburu, cocaine. Odhi omake godo e gwenge mago mag London, ka nochopo e paw ndeke ma Heathrow mantiere e gwenge mag London. Antiere ka gi Julius Otieno Nyakoromga Jwang' ma bedo bro bedo kwano godo gazet. Julius, kinde mathoth kapok aneni e TV mara Mogika. Gino mara nin maber, isebedo nade? Ati maber Sharon. Waselal matin lakini wantie. Tich matin omako town lakini wantie ruoth oritowa. Dong wadhi bana mapiyo piyo, wachaka ne gi nonro mar gazet Daily Nation. Anno kanyo ka thor wach magimiyo pek en kaluwore kod wach ma bende oganda na rito chakre odiochieng' ma kawuono e gwenge mopogore opogore. Kepo mago mag obila nanego bedni chakre odiochieng' ma kawuono e kinde thuolo mar ndalo 6. Nanego bedni orumo e dwe, nanego bedni orumo chieng' tich ang'wen, mano mar juma mabiro. Ineno kanyo ka koro iwacho ni the last recruitment ne nitiere higa mar 2022 ndalo mag ker machon, lakini neno osebedo ywarok e kind gi National Police Service Commission nto ng'ama onego bed na telo ama rito yore mag haya ama yore mag ndiko obila e tich. Nitie ywarok e commission gi National Police Service jatende en Inspector General of Police Douglas Kanja. To commission wacho ni en ma katiba miye teko mar recruit police ama mar ndiko police e tich. Serikal nosepango ndiko police machopo 10,000 gima onego bed chakre kawuono, lakini kata kamano ywarok mantie commission gi National Police Service osemiyo ji odhi court bakoro court nyochungo weche mag ndiko police e tich nyaka kesno norum. Jasiasa moro ma ok yo Ukambani luongo ni Harold Mwao en MP machon ema nodhi e court e doho kowacho ni National Police Service ema nigi teko mar ndiko police tich, lakini commission wacho na pana wan ema wa teko mar ndiko police tich, wan onego wan gi en charge mar HR, onego wang'iyo payroll. Kop king'iyo kata mana lweny ama tugni mosebet kendo commission gi National Police Service osebedo sana e yore mag payroll. Police ma Kenya magema yudo gimo billion 60 higa ka higa, to gini ne en piny ama en bwo Inspector General of Police ma iluongo ne Douglas Kanja, lakini the National Police Service Commission wacho en in charge mar ng'iyo wach mag jotich ama ng'iyo wach mar police under the National Police Service Commission. Koro ywarok mar NPS gi commission ema koro osechungo ndiko police tich mok tin 10,000. To wacho kamano bende jatend migawo mochung' weche mag arita Kipchumba Murkomen bende nolose odiochieng' manyoro e kinde mane nitiere koda chenro mar jukwaa la usalama mane kaunti mano ma Nairobi. Nyaka sani koro doho maduong' mano doho kokadho, wacho ni doho mar jotije Employment and Labor Relations Court kokadho kuom jang'ad bura Helen Wasilwa koro sani osungo chenro mano mar kepo mar obila mane nego bedni ni chako odiochieng' ma kawuono. Nyaka bura makama winji hano ka mention mano mar bura makama biro bedo chieng' tarik 21 mano madu mar 10 mar higane. Kopogore gi mano wach machielo mano ka Daily Nation omiyo pek mana kwa nyalo ng'iyo mana piny ka Nyakoromga Jwang' bende maneno gai mar doho e pachoka Justice David Maraga bende ng'ino osebedo koluorore e pachoka kwacho ni biro bedo kochung' odiochieng' manyoro koro nokete yo ma ayanga koro wacho ni obiro bedo kochung' jatend piny Kenya e yiero mar higa mar 2027 to ng'ino biro bedo kochung' kod otiko mane obiro bedo kochung' kod otiko mano mar United Green Movement Party. Emineno ka bende no yangi neno rangi ne kanyo bende en maralum en majan. Koro former Chief Justice ama jatelo mar doho machon ose doje pap mar manyo ker ama kom mar ker e higa mar 2027. Owacho ni en gima odwa timo en odwa loko Kenya, odwa reset, odwa mondo omi Kenya odoge kama ne nitie chon. Wacho ni Kenya nosebayo koro odwa duoka kama ne nitie chon. Wacho ni gima odwa chung' kabisa en neno ni katiba ma Kenya mano kale higa mar 2010 oluwe kaka pend chik wacho. Wacho ni mano kenda gima odhi timo maduong' mondo oduok piny ama oduok Kenya
kama ne nitie chon ma kila ng'ato nigi uhuru mar maandamano, kila ng'ato nigi teko mar wacho gimoro amora ma in case ni sirkal ok dhi maber, kila ng'ato nigi teko mar golo pache ma onge wach moro ni sirkal dhi abduct, onge gimon police dhi luwin ko gimi wacho kaluwre gi gima ok dhi maber e sirkal. Kata kamano ineno ka odong' gima higni 2 to wadhi e yiero mega manyien, lakini siasa osechakre kabisa. Keruogi osewacho ni odwa dhi defend seat ne, waneno kaka Marago osewuok oko, Gachagua osewacho ni odwa gini, Kalonzo osewacho ni odwa gini. Matiende koro siasa ama politics mag higa mag 27 osemana chako makendo onge dok chien. Sani koro tich dibet matin kabisa ne jo sirkal, mak mana jo siasa tang'en osedonjo par koro mana siasa mag koni gi koni ma to ng'ama nyalo bet ker, ng'ama nyalo dhi golo ker masani ama koseker ng'ama dhi dok, ng'ama dhi bet governor, ng'ama dhi bet MCA. Koro mana siasa mosechako. Ten mana weche mag siasa taparo ni Justice David Maraga obiro bedo kwa paro kaluwore kod okang' mane othicho godo oko yiero maduong' mar higa mar 2017 mabe nowacho ni okotim e yo mahuyanga. Sani kaka owacho ni obiro bedo kochung' jatend piny Kenya kod otiko mar UGM. Wang'e ni Agustino Neto Nyakorom Gajwang' en jatend duond bura mano mar UGM, United Green Movement. Agustino Neto ni bende ne jaod bura machon mane kar chung' od bura mano Mandhiwa. To kapaka podwan mane ite mar 7 bathe kanyo bende neno kanyo seyo kaluwore koda thoe mago magre e nam mano ma Victoria manyaka sani kaluwore koda nonro ma bende Kemfree Kenya Marine and Fisheries Research Institute notimo kaluwore koda rech manotho chieng' Jumapil mar juma mokalo e dho wath Madunga. Iwacho ni notho kaluwore koda lil mano mar nam, to lil mar nam ikelo koda iwacho ni pitaka manowuok River Kibos. To wang'eni River Kibos bende wantiere kod achiel kuom kembe samoro marego sukari kono nigi chemicals marach magi wacho ni koro jogi nogolo chemicals gi koa e kampuni no to tero nyaka Lake Victoria kama rech gi nitie. Emomiyo waneno to mang'eny mag rech e Lake Victoria. Aparo ni nena sara maduong' sana jok matimo ohala mag rech Kenya gik ma kabela go timre kop magik minyalo geng' kapo ni chike inyalo lu kaka dware, to magik minyalo geng' mondo companies kaka makik discharge ama kik gol chemicals ama pi magitigo to dhi e pi mang'eny ama Lake Victoria makelo shida ama lit machal kama. Okang' makamano Nyakorom Gajwang' notimore kejes 12 wi kejes 100 ma jopur mago jopith mag rech ywago reyo ni kind thuolo mar ndalo 2 ne gilalo tons kata mana tons 10 mago mag rech. Nyaka sani bende giywak kaluwore koda Godfrey Ochieng' ma bende nachiel kuom japith rech e gwenge mag Dunga. Oywago ahinya re kejes mana chiegni kama River Kibos, aora ma Kibos ole pige re makamago bende emanotho. Ang'eni nonro makoni kod kocha pod dhi nyime mar geng'o mar neno kaka inyalo geng' thoe mag rech e nam mano ma Victoria. Kopogre gi mano bende Julius wach moro bende nomi pek e ite mano mar 3 kaluwore koda mission mano mar piny Kenya ne piny Haiti. Wang'eni odiochieng' manyoro mission makamano norumo Nyakorom Gajwang' obila ma bende piny Kenya nooro mar nyayo kwe e piny mano mar Haiti. Bende mission margi norumo chakre odiochieng' manyoro manyiso ni chakre odiochieng' makawuono piny Kenya pod warito ka pod ono ni wabiro bedo koyudo milome mano mar dhi nyime gi tayo kwe kata mana nyayo kwe e piny mano mar Haiti. Nyaka sani wang'eni United Nations bende osedonjo kuku mano mar weche mag arita kwe mong'ere kaka United Security Council bende osedonjo wach kamano. Aparo ni kikundi mane Kenya lead ama mane Kenya otelo miluongo ni the Multinational Security Support Mission tam ne oserumo. Koro United Nations Security Council nyocho bed piny bagi neno ni gichak kendo group moro miluongo ni Gang Separation Force matiende ni gibiro gidhi kelo police moa e pinje mopogore opogore nyaka gi soldiers moa e pinje mopogore opogore mondo koro modhi otel mbele ama odhi temo gol lweny mar madhi mbele Haiti mondo gol gangs ama jonjore momako pinyno. Giwacho ni Gang Separation Force dhi bedo gi obila ama GSU bok tin ni 5,500 kaluwore gi ng'eny mar gangs ama jonjore mantie e piny mar Haiti. Lakini kata king'iyo neno ka Kenya chal kagima chunygi gombo mondo kendo gibed part mar that Gang Separation Force. Chunygi gombo mondo
kata kamar gi noserumo under MSSS lakini gigomo mondo gibede group ama kikundi ma UN okelo manyien madhi temo gore gi jonjoria mantie e piny mar Haiti. Kata kamano warito winjogi ma United Nations dhi wacho ewi pinje madhi golo jolweny ama obila madhi gore kono. Ka Kenya na achiel kuom gita paro ne polisi mantie Haiti mo Kenya nyalo dong kono, lakini ka Kenya ka UN wacho ni gidhi golo polisi kuonde mamoko ama jorita kwe e pinje mamoko, then polisi ma Kenya nyalo duogo to mission gi mana gitimo kono nyalo rumo kamano. Nikech aneno ka dwaro mar UN en mano mar medo jonyarita kwe nyaka Alpha Beach 550 bende ndalo ma bende gibiro bedo ka piny Haiti bende aneno kanyo koduok chien e kind thuolo mar higa achiel mano dweche 12. Wang'ino obila ma pacho ka nobedo kanyo kuom thuolo mar dweche 15 kata kamano gima lit ni obila dek to nolalo ngimagi e kinde makamago. En gima lit ahinya. Kopogore gi mano Haiti mar ariyo nyaka Romga Jwang' mane en jaod bura machon e kar chung' od bura marongo mano migosi Dalmas Otieno Onyango bende nokow e kar yweyo mare mogiko odiochieng' manyoro. Kata kamano nono kanyo ka josiasa noyuore e kopo mare mogiko odiochieng' manyoro. Musalia Mudavadi ma bende jatend jotend migepe nochopo kanyo e lo jatend piny William Ruto mane ok nyal chopo kanyo. Senator e kaunti ma Siaya bende Oburu Ginga bende nochopo kanyo e lo Ogai mar ODM mano Raila Odinga. To chal ka gima ne giloso ineno kanyo kondik kanyo ne Ruto Raila partnership could stretch beyond 2027, say allies. Kana giloso chal ka gima winjruok sirikani broad base ne winjruok nyalo bedo maber. Dalmas Otieno ne en jasiasa ma osebet e Kenya kuom ndalo mang'eny, ama osebet e siasa kuom ndalo mang'eny. Koro kanyo ikane nyaka nyo siasa go matin. Nyoko goye matin, nyoko goye mang'eny kabisa. Teno ka jok ma luo ama wafuasi mag Ker kachiel gi migosi Raila Odinga giwacho ni uhusiano ama tich ma Raila Odinga gi William Ruto timo nyalo dhi mbele kata mohingo 2027. Mateno jogitemo wacho ni Ruto gi Raila nyalo dhi e yiero manyien ka gin e tiket achiel kendo uhusiano gi ama winjruok gi nyalo dhi mbele mokalo 2027. Matiana en mana yore mag jipanga mag 2027 siasa mane wacho no osechako e piny ma Kenya. To bende bathe kanyo e ite mar ariyo mana kwa nyalo mana ng'iyo bathe ka matin bende hotenre kod yiero madundo ma bende biro bedo kitimo chieng' tarik 27 mano mar dwe mar 9 mano mar igani e kaunti ma Baringo Julius wang'eni senator marge mano migosi William Cheptumo nolalo ngimane e dwe mar 2 mar higani. Ting'eni ng'ad chak dok kendo laro kom makamano. Ing'eni mane en senator e kaunti ma Baringo Gideon Moi noyombe gi Cheptumo. Sani en bende wacho ni kaka KANU odhi dok laro kom makamano. To ken kende aneno ka entiere kanyo iwacho ni Gideon Moi biro bedo ka chung' kod KANU. Ntiere kanyo Vincent Chemitei ma biro bedo ka chung' kod kod UDA gi ja independent moro ntiere ni Benjamin Chebona. Aparo nen en ilungon revival ama repeat mar gorruok kita Ker gi Gideon Moi. Ng'en chon ne Ruto ni side mar Moi lakini chako ne Moi wogatelo wode miluongo ni Gideon Moi ochako ber ka gigore gi Ruto sana yore mag siasa. Makapona kaka obokene wacho ni Moi Gideon Moi osedok wacho ni kendo dhi chung' laro kom mar Senate ma Baringo matine ne jogo kendo dhi renew wadhi neno kendo goch manyien ki siasa kit Ker gi Gideon Moi. Nikech yiero mar higa mar 2022 bende mane en senator e kaunti ma Baringo Gideon Moi nochung' kata kamano noyombe kod Cheptumo mano mar UDA. Koro biro bedo kwaneno ka rakruok poni UDA biro bedo ka kawa ja independent koso Gideon nyalo bedo ka dok e kom makamano. Duto te ibiro bedo ka iyango tok yiero madundo ma bende Kenya bago chieng' tarik 27 dwe mar 9 mar higani. Waring mana mapiyo e ite mar 8 bende hanno ka koro chal ka gima riwruoge mopogore pacho ka nyalo bedo kod achiedh nade mano motelo ahinya kotenre kod yiero mage bang' kana ntiere iwacho ni register makojolo mago mag duond riwruoge ma pacho kae bende nitie kata mana kaka giketo kanyo kuma ne riwruoge mopogore ntiere Kupet ntiere Wasu e kit mamoko iwacho ni jogoro mage secretary generals mage osebedo e kom koro ntiere lokruok ma bende koro gibiro bedo ka giketo nikech aneno ka riwruoge kaka Wasu mano ma Kupet osebedo ka keto chike mamoko ma bende koro riwruok mano ma duol mosebedo ka ndiko
riwruoge makamagi mano Registrar of Trade Unions koro nabedo kathicho oko nikech kaluwore koda Kuppet giwacho ni Kuppet nadwaro ni mondo gilok constitution margi gilok pend chike margi mar mondo mi branch officials iwacho ni jogoro magi mantiere e konde mopogore opogore ema bende gone chairman goyo ne kura ne secretary general sani koro gidwaro mar mondo mi loko kinge makamago. Aparo ni court wacho ni amendment ama pende chike manolok gik manolok pende chike mag katiba mar unions ki ok dhi tiyo nikech court wacho ni court otamre gi go kudhi tiyo chike mana jogo temo loko koro ineno ka Kuppet kachiel gi UASU man association ama union mar jok matiyo university osebedo koro gi buok matin kaluwore gi gima court osewacho yore chike mane gitemo keto e katiba margi nikech kaluwore koda doho giwacho ni chike ma bende unions iwacho ni riwruoge mopogore opogore osebedo ka keto en mar mondo mi secretary generals magi jogoro magi mongirore omed bedo e kom kanyo kuom ranyisi ka Kuppet koro nadwaro ni branch officials kende ema nyalo goyo kura at national level mano mar yiero jagoro mongirore manyiso kata mana ni jagoro mar Kuppet nyalo bedo e kom no e kind thuolo malach kopogore gi mano nyaka sani bende idwaro mar mondo mi thich oko wach mar golo iwacho ni Dr. Constantine Wasonga bende wang'eni en jagoro mano ma jagoro maduong' mano mar UASU bende nitie kaka gidwaro mar mondo mi othich oko changes e constitution magolo term limit ahinya mar ariyo wang'eni Constantine Wasonga sani koro serve kaka jagoro maduong' mar UASU e tamne mano mar ariyo koro wach maka mana kokete tim lokruok bako ni kod kocha nyalo biro bedo kanino e unions te ite mar 10 nantiere case moro inyalo paro e higa mar 2019 nantiere miyo moro gi nyathine ma bende notho mano e Likoni iwacho ni kunda kuma iyidhe feri kacha nagine mtoka to kata kamano nyamburko no slip modonjo e pi kata kamano nyaka sani koro kes makamano chal ka gima koro ochako duoge kendo idwaro mar mondo mi general manager mano mong'ere kaka Bakari Gowa mano mar ferry operations oduok penjo kaluwore kod thoe mabende doneno e higa mar 2019 aparo ni en accident for mana lit kopnena na mama gi nyathine kende mane nie mtokano to kane gitemo kane ferry kalo kakoro chiek ferry bawo tano ka chaka gima mtokane no slip bana donje ferry nodonje pi ba mama no nyathine ne githo dichiel nen wach malich lakini doho wacho ni koro ng'ama ne jatelo mar manager mar ferry operations nyaka dhi doho mondo wachare to en yore mag mane keto mondo ozuia mondo prevent accident machal kama ka ji nie ferry wach makamano na jakwaro mgaji wang'en masira makoch manotimore chien tarik 29 dwe mar 9 higa mar 2019 higni buora mosekadho koro kinde mana masira no timore miyo no manyinge Mariam Kigenda notho kanyo ka entiere kod higni 35 ne entiere kod nyathine manyako mong'ere kaka Amanda Mudheu ma bende ne entiere kod higni 4 kaka kamano entiere machinglo moro madwaro mar mondo mi wane kapok waringo wadhi gazet mano mar The Standard cartoon aneno kanyo ka nitiere ite mano mar 16 wacho ni pajasomo gi pajandiko pogore lakini kaka jasomo machinglo makama ineno nada aneno kotendre kod weche mago mag siasa hinya kotendre kod riwruoge mopogore opogore duond buche mopogore Julius inene nade faces makamago wenge moko chal mwang'eyo bende e paw siasa mapachoka aparo ni ginego kan Kalonzo avoid bad company nyocha waneno ka jalup ker nyocha temo wacho ne otemo luwo Kalonzo mondo onge opposition no wacho ni opposition tie jok mok beyo ka Kalonzo wuothogo wacho no otemo kako nyalo mondo gol Kalonzo e opposition mondo Kalonzo bi kod serikal then mapino ko wacho no welcome to better company otemo kelo gie company mara otemo yuayo Kalonzo mondo bi company ama kama ntie ji kaka Raila Odinga waneno jimoko lakini chal ka gima ntie mtego jogitemo tego jok mantie a good company ama better company pero mana ngero ma 2027 ji itemo mondo kelu kama achiel kop kineno jokenyo sebedo kago poko kabisa sana kaka serikali itero ama kaka serikali dhi mbele ji sebedo kadhi maandamano ng'anyo gi kabila gon kop serikali ok tim maber koro kapone Kalonzo nyalo biro serikali to chal kagima en mtego
mar mondo mi jogo ti kode mondo migi kura mar 2027 to nitie chances mang'eny ni be ginyalo rem kok jo Kenya mang'eny ok omiyie ama ok orwako kaka serikal masani tiyo. Lakini yakono ngajang kenu machinglo makamano hinyalo nene e wang machal nade. Aparo ni watie ka koda It Gazette mano mogik weche motendre kod tuke. Jatend piny mano William Ruto odiochieng' manyoro noromo kod joloch mago mag ng'we mabende nobaga e piny Japan e boma ma Tokyo. Wacho ni Tokyo Olympics. Odiochieng' manyoro nobedo kodgi koda breakfast meeting kendo singo mare nosingonegi kanyo $27 mabende owacho ni osechwal e aguchgi. Mago ne jo Kenya mabende noyudo midila mano mar mula. Mano 7 gold medalists. Nyaka sani koro nosacho ni bende aguchgi sani koro ni machwe. $27 oseornegi. Aparo jo Kenya notugo maber e tukego. Aparo ne wan namba 2 e world mangima. USA mane mbele alafu Kenya ne namba 2. To ker nochiko ama no promise ni kila ng'ata madhi yudo dhahabu ma gold dhi yudo pesa mok tin $1 million. Jok madhi yudo silver paro nochiko pesa nyaka gi bronze be nochiko pesa. Koro odiochieng' manyoro mok jotukego bano wacho gin kaka nwawinjore kod ucha asegolo $27 mar jotuke te manoloyo medals mopogore opogore. Aparo ne gima ber. To gintiere koda hawi nikech kama kopogore gi $27 mabende koro osechiwne gi Jakorom Gajwang'. Bende jatend piny Kenya wacho ni affordable houses magi udi manengogi ogonyore bende ibiro bed ka imiyogi. To kata kamano piny wacho chulo nus mano mar udi makamago. Koro ng'ato yiero ni odware Nairobi, odware Kisumu, kumoro amora ma igere affordable housing. Ng'en wach nosebedo kaka en nitie controversy mosebedo e promise ama chiwa ute mag affordable housing yo makaman kop king'eyo gini jo Kenya te chulo ushuru mar affordable housing. Koro ka ker nyalo wacho ni wadhi mi affordable housing then serikal chulo nus chaka gima jo Kenya moko onge haki ama onge right mar yudo utego kata ka be ni gichulo ushuru kila dwe ka dwe ma serikal ng'adogi. Mana kamano koro pok mar Nyakorom Gajwang' nyalo goli oko ringa kende Nyakorom Gajwang' isebedo koda million buora ya gulu mari amopira mana kama kata mana opira pok mora mintiere go Nyakorom Gajwang' nyalo goli oko. Aparo ni watie koda gazette ma The Standard aneno ka sabendo sedhi dakika na 5 tok saa 1 mano mar okinyi. The Standard Nyakorom Gajwang' gikete kanyo ni cocaine highway. Dibed ni paunde ke maduong' mapachoka mano mar Jomo Kenyatta International Airport koro itiyo gode yo moko winjore. Dibed ni arita bendo sembekore he paunde ke mapachoka nikech nitiere jal moro miwacho ni en holder mano mar British passport manyiso ni samoro nyalo bedo jal mawuok e piny mano mar Britain. Nyinge Damata dos Santos jal mantiere koda higni 28 nowuok e pachoka kotiyo koda paunde ke mar JKIA kendo idho ndege kodhi London. Tingeni ne nitiere koda obwaburu cocaine. Kenya ka ok oyude gi cocaine kochope paunde ke ma Heathrow London to yude koda cocaine. Dibed ni arita mosembekni koso? Nyalo bet na rito sembekni ama nitie jok moko marito nitie ama officers paunde ge ma JKIA ma bende labda tiyo gi jikabila gi. They are part of the parcel mar cartel ma temo peddle drugs through JKIA mondo dhia penje maoko. Aparo ne picha mok ber kabisa ni JKIA kop king'iyo JKIA osebedo kitemo lose ama kobedo mondo dhi under transformation in terms mar kelo security in terms mar yao runways mondo bed international airport ma PM go moko kaka ma Heathrow gima moko lakini cases kabila gi nyalo temo duoko status mar JKIA piny ka cocaine nyalo kalo JKIA badhi mana make piny moro maoko ka giwuok e piny ma Kenya. Ok ber en gima nyalo duoko. Ting'eni wach malita Julius kaluwore koda tipo mago mag wang' dede ma be Nyakorom Gajwang' nyalo neno ka. Wang' dede mago CCTV bende nomako jalni ka ikowe koda joarita nikech moko kuom gi wuok e paundeke moko kuom gi wuok e paundeke ma pachoka moko bende iwacho ni orwako plain clothes ginyalo bedo ni gin joarita morwako lewni mago ma raia. Chal ka gima nitie group moro mantie kikundi moro matemo timo gi kabila gi ama ma support gik ma kabila kaka mag yedhe ma teko gi ng'eny kaka cocaine mondo kale airport ma JKIA. To main mana gima duoko status mar airport piny magi maduoko status mar Kenya piny kopka yath machal kama nyalo kalo e airport then en gima
ok ber ahinya e sura ma Kenya. Bende keto kata na tipo mar piny Kenya e yo marach. Kisomo kanye ite mano mar ang'wenya Korom Gajwang' ne nitiere koda briefcase moro. Tiwacho ni an nakia kata ne kara drugs gi bende nigi classes magegi. Ni nigi class A and B drugs that include cocaine. Kara gin koda A B. Kora kene gi mano kaluwore koda rang'iny mago mag yedhe ma kamago koso nang'o. Kata kamano kisomo nitiere tarik mabedo chiw kanyo. Mabende no odhi e piny mano mar mabende odhi e gwenge mag London kuwuok e piny mano mar Kenya. Mano chieng' tarik 13 mano mar dwe ma king'iyo kata na timelines mage. Suspect makama bende ja higa 28 bende entiere koda passport mar British kata kamano liekre ni wuok e piny mano mar Brazil. Duto te ibiro bedo kisomo kanyo kanyakla kod tipo mag wang' dede mabende ochiw kanyo tipo mano mar jal mong'ere kaka Damato dos Santos. Aparo ni wachek nonro mar gazet Julius gi wach mogik. Aparo ni gazeta ariyo gi tebeyo gin weche mag siasa, gin weche kaka ma cocaine ma koro waneno JKIA koro yudo sura marach. Maka ng'ato pe nonyiewo gazet nyalo somo yo maber mondo nane to ang'wa dhi mbele e piny ma Kenya gi pinje maoko. Lakini nitie wach moro kama Standard wacho mar jo Kenya ariyo manobedo abducted e piny ma Uganda ka gidhi e campaigns mag Bobi Wine. Wakian gin kanyo, wakian serikal ma Kenya nyalo temo wuoyo gi serikal ma Tanzania mondo ma Uganda mondo ng'e ka nyalo golo gi ama wach kama gintie ama makosa magikoso momiyo gibedo abducted. Lakini ang'en mano gima wach ma diplomacy ma koro wanyalo weyo serikal mondo odilgo. Kata kamano paro ni gazete beyo siasa mosechako koro kadhi bela ng'en wadhi neno stories ama headlines mang'eny mag siasa kama dhi 2027. Ahinya kinde mabende koro dong' gi matin higni 2 mar mondo modhi yiero maduong' mar higa mar 2027. Julius agune rumana nyako mondo e nonro mar gazet okinyi makawuono. Ne Korom Gajwang' kik ipar ni milion 27 man wawacho mabende no mijo tugo jong'we mabende no ringo ne piny Kenya e piny Japan. Ne en mana papasona en kama par ni nitiere koda 7 gold medalist. Achiel kachiel no mi siling milion 3. Wacho ni e kinda ji abiriyo achiel kachiel no yudo siling milion 3. Manyiso ni ka gin ji abiriyo 7 times 3 mano 21. Aya nantiere jo silver medal winners. Jo silver medal no mi siling milion 2 ng'ato ka ng'ato. Ja bronze bende no mi siling milion 1 ng'ato ka ng'ato. Duto te kiriwo koro keli e siling milion 27. Pok mari nyalo goli oko. Kok kamano dakika na par tok sa achiel mar okinyi yiena mar mondo miamake gi kanyo gazet momori e kinde Standard gi Daily Nation e dhi nyiew Standard bende kinyiew duchi makawuono gintiere koda weche mago motenre koda dusruok. The Pulse nitiere ga chieng' tich abich. Gazet mar Daily Nation bende nitiere koda ite moro ma iye kanyo mano mar DN2 The Voice. We amake gi kanyo aduogo gi twak e chenro mar opinyo kiny makawuono walosane kotenre koda anjao e skunde mopogore opogore. Anjao makamagi timo gang'o seyo dine jopuonje akaw yo matena. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Royal Mabati Factory Limited keloni fuongruok e nengo. Corrugated kod box profile kuom siling 396 mita. Brick tile kuom siling 456 kod Roman tile kuom siling 500. Wakeloni mwandu kamora mora ma intiere nono maonge chudo. Gochno sani namba 0722 63 83 83. Be isei korine miel. To bendi sei korine thumbe mamit manyien manyasani. Wakelo ni mixes manit kabisa kod miel manyasani. And of course
boss ngeso kangeso nyaka mngajua mtakresa mwena nyaka sauchieza cheki melanin top imeweza and of course Hilo bwana Chendro N Thundagma wewe leo tunakunja kitanda You wanna feel the vibe. Ngeso ka ngeso wakelo ni gik mamit makelo mor. Rogo mar nyithindo kae wakelo ni talanta. Loso gi lwedo wapuonji tedo be gi moko mamit. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi mana e Ramogi TV. Companies are actually closing because of tax. It's quite very serious. And I think if there's something that governments now need to look at, it has gone global. There are many tax laws that we have that are global based, what we call international tax, transfer pricing, international agreements, double taxation treaties. Those are very complex things. Now the question and how it spills over to the economy is, we have a big informal sector. So many of us have not gone to school. We are just operating our kiosks. But some of these kiosks make more than 1 million. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti, en aonda, rem mora mora, en ranyisi ni ringreni wuoyo kodi, e penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi, ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Nitie sigana e tok thum mora mora, kendo nitiere wuoth e tok jathum mora mora. Baba na uchako puonja thum 96. Waromo gi jothum mag piny luo matene koda mago manyasani. Jojuwini mano chaya sane badi. Machieng moro yano wang' maso nyaka wuoche dhoge molit. Ka wafwenyo chakruok gi, kaka ne ginyagore, koda kaka ne giloso kit ngimagi. Gospel music or trainer in a way that I'm able to sing in any kind of beat. Chakre gwenge nyaka kuonde thum madongo. Biuru kodwa sama walero sigand thum mar Uganda Luo. Ng'e jothumbewa gi Solomon Atito Kafaya, tich abich, saa 2 okinyi. Kik bai. Kitwa kitimbewa kokalo e chuny nam, e tiend puonj koda timbewa. Ma en 111, chenro makelo nung'eyo madier mar joluo. Nitie chik manam machon mondo ne ondhi yie ka niketo gimo miluongo ni migongo. Wawuotho e alwora mar joluo ka waromo gi ji mopogore opogore. Wafwenyo adiera mabwogo ji. Ndalo be gimoro ne muchari ni bende ne pod onge. Ne onge dier. Iolo ni mana ng'owa kuoye miketie. Kowuok e timbewa nyaka e ngima mapile, e ngima ma ok ong'ere. En gima nigi mwandu, en luo nyaka e chunye. Joluo 111 jokato gin 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno kod James Rabala, mana e Ramogi TV.
Nyakorom ga jonka moro moro mintiere dakika hoskada paga boro tok sa chiel mar okinyi machiegni twak marwa ichono mar piny matai nyinga Sharon Ong'ao kiny makawuono adaro mar mondo mi wago mbaka kaluwore koda thor wach mopogore Nyakorom ga jwang en thor wach motenore kod sikul anjao e skunde tanjao makamagi Nyakorom ga jwang inyalo penjo ni en ang'o matimore skunde mopogore anjao modoro loso en kotenore kod terruok e sikunde ma jopuonje osbedo ka tere koda nyithi sikul bende wado loso kotenore kod chocho ratich nyithindo e sikul Nyakorom ga jwang kaluwore koda nonro ma bende TSC osbedo katimo. TSC en duol mochung'ne ndiko jopuonj e tich. Giyango ni chakre higa mano mar 2024 chakre Januar nyaka sani mar higa mar 2024 jopuonje maromo 111 osedonjnegi koda bura mano mar timbe mag anjawa hinya mag terruok kod nyithindo e skunde mopogore nyaka sani bende migawo mochung'ne weche mago mag puonjo mag somo e pacho ka bende koro osechako timo nonro manyien kotenore kod wach terruok e skul wach nyithindo miro choratichgi e sikul omien mbaka modaro goyo kapo nono ni inja puonj inja nyuol man gi nyithindo e sikul samoro nyari wuodi samoro osebedo ka nyisi kata mna buche maka gin thuolo mano mar loso kodwa okinyi makawuono lai mago tema chwoka rede ka uchel nono mbui mago ganda bende yudowa achiel kachiel okinyi makawuono antiere koda welo mowinjore gi thor wach makama achiel kuomgi poko chopo kata kamano nyakwa dhi nyime gi chenro antiere ka gi Ezekiel Kelly Odongo mabende wasechopo godo ka Kelly harwaki ni misawa hang'ino kini wenda henya mbui mago ganda mise Nyakorom ga jwang ni Odongo nga Yes, erokamano Sharon. Yes, mana kiwacho nyinga en Ezekiel Kelly Odongo to kokache to jiong'eya gi nying mar Kelly Inspiration kichatimaga weche mag ajiwo weche mag ngima sana e mbui mar Facebook an gi dhano mang'eny sana maluwa kaluwo gi weche puonj machiwo gande mag ngima. An bende an jajip kendo japuonj mar rowere ma nyalo wacho ni youth mentor. Koro wach ma kamaendi en wach ma nyaka wuoye nikech osebedo kotimore to kopo ni joling'aling'a to biro mana medo timore to en wach malit nyowuoyo nikech ka janyuol chulo fee in bende kineno nyathini gombo ni mondo obede gi ndalo maber mbele to ng'ato to nene kaka olemo monyalo chamo sani endi koro en wach manyaka koro wuoye to wach mar terruok e skul di wach nango nikech ang'eni wabiro bedo koloso anjawi ing'eni nyalo bedo terruok nyalo bedo rocho ratich nyathi sikul e kinde mamoko to mago waseneno katimore chakre skunde mago mag ECD skunde mago mag primary secondary nyaka skunde kata mana mag iwacho ni kar tiegruok madongo kaka mbalariany gi kuonde tiegruok mopogore Okay, gima timore ni gine nie kidienje mopogore nitiere kidieny moro mathin mar nyithindo mathin sana mar primary mano to kada wuoye nikech mano to koro ng'at makoro akawo kaka ng'ama janeko ng'at makoro nyathi ja primary mano koro janeko to kada bire e kidieny mar secondary ka terruok makoro timore ni endi nitie weche mang'eny makele iwinja kendo ineno statistics kwan ma sirikal ogolo mar TSC ogolo no ok ni mage jok ma moseyude kende weche gi gitimore mang'eny to girume kangaroo court mane wach ni osetimore kama to ibiro to pesa moro igolo mathin kama to wach no lungo kamano makamodhi onge mago timore mang'eny matongdi ne beni statistics tigolo maber morire tir gigie king'eny lajire gigie king'eny timore mang'eny marach gima ji okia gima timore ni iyudo ka kadwa mention factors ma samoro contribute to magieki mokwongo iyudo ka gino sandi endi ong'eny mopore ka nentie diere machon mokwongo sani endi kum mar nyithindo chedo ka tinde onge koro iyudo ka relationship mar japuonj gi nyathi opogore kaka ne wan chon cha kaneno japuonj tineno ng'at malich mokicha kata mandarar ma kod chiro to kaka luor mimosego opogore to sani endi ing'eni kum moro ma japuonj nyalo kata mana kumo nyathi to mokoso chande onge koro ginene luoro chande odhi olungore nikech en mana class ibiro deliver kise deliver tokeno gimoro ni student whatever teacher relationship salungore un colleagues oko mano iro ka chon
kata mana ni idhi kata mana hotel kamoro kata mana biro kamoro tineno japuonj til imanya mana kaka iluchori wuo to sani endi iyudo ka ng'ato ne opuonjo ng'ato higa mokalo motimo penj e class form 4 to duoko pok oduogo to gibedo piny gimadho kong'o kamoro iwinja koro iyudo ka luor cha nodhi olungore nikech punishment cha wachne nodhi orumo completely koro relationship odhi opogore kaendi mokwongo mar ariyo iyudo ka jopuonj nitiere ok dhi okawo nyathi kaka olemo moliero gi piny madiluong ni low hanging fruit nikech maendi ng'ama nyathi moneno kar kaendi kaeto gimodhi spende bende onge koro neno ni maendi is a low hanging fruit gima timore ni en obwongo ma ng'ato dhi okawo to dhi odiyo to dhi obedo matin kasto odhi neno nyathi skul kaka ng'at mamiyo iwinja mondo mi ng'at ma kaka japuonj odhi okawo modhi one nyathi kaka bedo ng'at mamiyo manyiso ni there is a part of obwongo mare modhi o limit modhi o reduce ng'ama nyathi ni odhi okawo ng'ama nyathi mondo bedo odhi puonjo modhi okete kidieny mar ng'at mamiyo monego bedo nindo gore en wach marach kabisa. Tipo ni magi timore nang'o nikech ahinya cases ma kamagi timore e skunde obed mago mag day obed mago mag boarding to kar mana nyithindo manyiri kende kata na nyithindo ma yawuoyi bende cases ma kamagi bende nitiere. Gima timore en mana akiene kaka aluongo na gidhulo moral decadence. Iwinja aparo niya discipline moro malongo pok otim nikech gimoro iweyo mana ka rachne ng'eny mohewo berne iwinja to so long as ni berne pod ng'eny mohewo rachne tiyudo ka gima ng'ato weyo onge to the moment ma iyudo ka rachne ng'eny mohewo berne tiyudo ka gigi gilungore nitiere gik moko mana timo nonro kaendi weche 10 mamiyo gigi nyalo timore kiyena biro wacho gi achiel bachiel mokwongo gima kelo gini malich ahinya en dhier iwinja en dhier kelo yo machalo kama nyathini endi nodhi dala kata mana chiemo onge oparo kata mana dhi chamang'o to japuonj nitiere Mr. Ng'ane nyalo miye siling 50 moro kata mana 100 moro koro koko japuonj kama to japuonj no samoro bende odhi omiye pesa no so odhi kamano koro kaka gimedo ng'iyo mos e kaka japuonj ni endi bende odhi lose the discipline mare kaka ng'at ma japuonj to chako ng'iyo nyathini endi kaka dhier is playing a major factor kati golo mana wach ni kuom japuonj dhier ni endi cause a lot early pregnancies oko kar kandi seriously jo apiko kia jo kia ngane odhi tingo nyathi to school no odhi nyiewo ne ng'ato kata mana samosa ma 20 samosa ma 50 koro dhier ni is a major issue makelo gini endi kendo wach na dhi duogo nikech ok adwar wach moro ma ibiro te wacho problem to kinyal kata mana suggest solution koro nitie solution moko mana suggest mabende adhi wuoye toke ni endi moro ariyo en peer pressure ni yawa ini tibedo nang'o yawa an ng'eni an gi Mr. Ng'ane ni onge godo koro ng'at machielo ni we ni en onge gi ng'at moro mosiepne ng'at maduong' mosiepne kata japuonj kata ng'ato nikech oweni koro noraracha koro en botemo matek mondo be oyud nikech osiepne nitie godo so peer pressure ni en a major issue mamiyo nyithindo timo gik makama magaola mag mbese yes aola mag mbese iwinja ka wachako waduogo en environment ma samo nyithindo gigi nitiere en environment ma mind is the order of the day koro ok en gima neno gima wendo iwinja environment bido ka nyathi madhi sikul nindo gi jok ma dongo ma oko muwetegi madongo ma oko gi nyimiregi madongo ma oko koro nyathini endi chiew dhi sikul gokinyi en samra day scholar kata koduogo to bedo gi jogi kelo yewuoyi nindo godo ka jogi kelo nyiri nindo godo to neno kendo winjo gima timore nyathine koa ka nikech embe ring dende rimbo koa ka odhi manyo ng'at matimone iwinja samoro kata mana ute ma samoro jonyuol odake gin kuonde moko ma samoro ongohore kata ute moko matindo ma kama gibede no gitimo weche mag keny to nyithindo winjo gima timore koro ka nyithindo winjo gima timore to koa kanye embo dhi manyo ng'at machielo iwinja koro environment ni be cause weche makamagi eki ka wachako duogo tinde jonyuol ok nwang' thuolo mag wuoge nyithindo chon ni ywa itinyo we ni inyisi wach malich makata dwa matimo gimoro tikumane wabeda ne mos kaparo gima ne min wong'isa kata kaparo gima ne wuon wong'isa tinde onge nikech yudo ka jonyuol go ema jo anjao malich onge mana confidence mar wuoge nyathi nikech nyathi ong'eye
iwinja ito koro ing'isa ng'oto nyocha ka minwa yudi kianga ito koro ing'isa ng'oto wuonwa nyocha ko yudi timbe magalagala ma nyithindo kwero ka timbe moko nitiere ma jonyuol timo mamiyo onge gi chir mar wuoge nyathi oseng'eye. To koso janyuol bende tinde bende odich. Samoro wacho ni kaluwore koda pek mar ochumi, samoro janyuol bende dhi yore mar manyo. Wilni bende en janyuol nego bed ni entiere koda responsibility ting mar ne nyathine bende opuonje yo makare. Koro iyudo kamane mang'eny. Machielo ni to thin. To mang'eny en ni janyuol bende odich. But adieri en niya, pesa ok nya bedo janyuol. Nyaka in bedi ikaw thuolo mondo ibed janyuol. Kacha kadhi machielo kendo en ni weche mag tiyo gi yedhe makech bende timore ahinya kuom nyithindo gieki. Nyithindo gieki nyalo wene tindo to nyithindo gieki tiyo gi yedhe makech seriously. Nyithindo gieki madho njaga, nyithindo gieki tiyo gi kong'o ka giduogo dala. Koro iyudo ka the moment ma ng'ato osetiyo gi yath makech odhi reduce resistance power mare. Koro to kendo gimoro amora marach timore. Kata obed mana kotimore skul to timore oko ka. Iwinje. Koro agi ichoko kata odhi goro kucho to wach skunde okethore. Kendo gima chak timore kendo ni rwakruok mar nyithindo bende tindo chochni. Nyathi rwakore ma kuri ma be nyathi sikul adier yawa. Irado kode oko ma to ng'ine nyathi sikul. Iwe ni ma endi samoro ma ng'ato mosebalo gi piny. Ahinya kinde ma giloro koso. Kata kinde ma giloro, sana kinde ma giloro. Kineno kong'is ni ma nyathi ma ja form 2 ok inya believe. To koro kuna kar rwakruok man to koro gi oko to koro e sikul nikech koro sikul no ng'eni ka jopuonjre nitiere koda uniform. Koro rwakruok nyalo bedo nade? Maendi magi points mano kata cross. Koro abiro chungo kwa duoge sikul. Abiro chungo. Koro wadhi mbele. Rwakruok ni be is causing a lot of things. E nyithindo gieki oko kuon gieki. Moko rwakore ma kinene to kinya ng'ene ma nyathi sikul. Okinya associate kinya. Iwe ni maendi jatene ma oko ma samoro nyaka na mara yudo ginene. Koinange o somewhere else. Aya. Weche moko be samoro mamiyo nyithindo miluma e yore mag weche keny gieki. The kind of sexual education mitimo bende samoro rach. Iwinja? Jomoko wuok ni dhi timo sex education e skunde to kaka itime yo mamiyo nyathi miluma mar keny. Ng'ato dhi okawo giche chano dhi oketo kache chande demonstration itimo kache yo mar tiyo gi raboyunga. Iwinja? Kakidwa time itime yo ma is pornographic. Tingeni keli inje puonjro were to ingeni weche mutende kod somo ahinya sex education sile nyaka puonje school nikech wadak e piny molony ne time yo machal nade nyaka puonje to ipuonje gi caution ok ipuonje ka gimi motivate nyathi mondo odhi otime to odhi otime mana gi raboyunga. Iwinja? But ng'eny ne itime ma koha kanyo to nyathi is charged omanyo the next omanyo ng'at modhi test godo kasi ro ko mokwongo mar ariyo timo godo mar adek chande giyudore ka gino kaka boyunga onge the next thing iwinja koro gine kata kitime to time yo moro ma ok dhi hype their urge kasti we kanyo gi urge no kubedo hyped ting'ise about raboyunga kende. Makoro itimo iwacho ni puonjo nyithindo kotenre kod sex education nego beni nyiso gi repercussions achiedh nade manyalo wuok kotenre kod terruok machon. Goro iginiendi wache yo manyathi wache man giniendi gino kadhe temo to kiwache okidhi kete yo moro mag ok man giniendi adhi teme gi raboyunga kaka wache jande kaso dhi temo gi raboyunga mar achiel mar ariyo mar adek ok giyudo circumstance oyudo ka gionge godo the next thing which is timore marach. Iwinja? Katieko iyudo kandi nitiere pinje moko mar kidhi kara chonyo mwalo ka kech an ajaw Bay County buto Yugis. Iwinja? Koro gik matimore Bay County ang'ete. Iwinja? Kasto kaluwore ni bende gik ma understand koro abro chiwo examples based on gik manitiere around gi kuond mang'eyo. Area mar kara chonyo ka wan gi problem sana mar pi. Iwinja? Koro nyathi a sikul godhiambo odhi manyo pi to yudo japiko moro madhi kawo ne pi nono. Koro water for sex timore jok man gi pito nyalo weni maendi ok timre gine timore mwalo gine kun manyalo kara chonji mano koro kelo wae e point ni mokwongo mar chan to ema koro pito ok chan pio kan pi en chan donga koro kionge namna mar kende yonge namna yes but gima timore ni ya pi en gimoro minyalo wuoe to imanyo kaka konyo. Iwinja? For example ko winjore ni man nyalo bedo shida to wan gi gavana maber. Iwinja? Ko wuko maber to pi ok nyatamo kara chonyo mwalo kaendi mamenyi thindo nongo pi mayot ok wuok long distance manyalo kira njawe yo. Iwinja? Aya
Moro be social media kind be is a major issue. Social media nitiere kwa neno ji machalo kaka Bahati. Mondo go be ne ng'ako ke social media. Timo weche mag anjawo malich nyuwe. Ando nyichi chande chutho. Da bedo gi teko. To ni ng'ake oke social media kech macha tim mar anjawo. Kalure koda thum manyien manogolo. Thum manyien manogolo chande. An nyadhi a block e bo kata no gimoro amora ma associate kode. Kech mach ochalo ng'at modhi okawo ogire no tine jachien publicly. Iwija. Macha kore do ka gik maka ka nyithino dhi neno to kuma ni my life kara wadhi gi ngima kasto weche mag pads gieki mag sanitary pads taulo mag ria taulo mag ria iluongo ni taulo mag ria sanitary towels dholuo ni otedore koro iyudo ka nyathi manyako samoro openj janyuol pesa to janyuol onge pesa niendi to maendi en weche mag wich kuot ma samoro ok odani mondo mi omake to ng'at moro wuok japuonj moro dwa miye pesa to japuonj dwa miye pesa dwa take advantage kode iwinja kaso dhi kelo weche gi mogik en child welfare and protection policy which is very very important. Child welfare and protection policy which is not very strong and okti kode kuonde mang'eny. Kijana moro nitiere Homabay county ka iluongo ni Owilija Siasa Jacob Owilija Siasa notemo launch program ni endi kendo I wish it takes on very well. En program manyalo ko gik moko ma yudo ka wach kotimore to tere kangaru idil kode kaka eno straight. Gimoro ne kawo ne ng'ato kiane yudhi uso dhiang' dhi golo pesa mathin kasto wachno lungore onge. Ng'ato oroch ratiro ma nyathi tikawe tidil kode kaka eno. Koro kwadok e yore mag sikul. To gimomiyo nyathi ma pok ochopo e higa mar 18 ikwano kaka nyathi mamiyo kuponi roch ratiro mare timaki en ni higago ikawo ni pok oromo make decision maber e ngimane iwinje koro kaka in ng'at ma japuonj ikawo ni ine monego beni koro ingi maber ni makosa tikwere nikech adieri ma kende niya nyithindo moko nitie mong'eyo weche mag anjawo gi kioko kodhi e sikul en boarding school odhi e sikul to en maendi seche mane sikul to en nyathi sikul to ka en dala to en dhako iwinje koro ong'iyo gi weche gi bako dhi sikul to the next ng'ama neno manyalo deal godo en japuonj moko dhi masere nyaka jopuonj bing'e timore iwinje koro in kaka japuonj kineno ka nyathi sikul dwa behave e yo mok ber to in bing'e ni nyathi ma potin wiye pod ok ti maber to an awuon ema nyalo konye itamori nikech ing'e maber ni ma jela ema biro oketi e tim odhi oketi e tem ting'i maber ni ma jela ema tema jela e tema e adhi chamo oganda higni 20 koro in iwuon iweri godo tiwuok idhi kumiriye koro e okenge ma kamago japuonj otim nang'o nikech ing'e ni okang' ma kama gima timore niya mokwongo kik ng'ake ni ma nyathi manade wiyi rach ang'o machal wiyi timore nade njaori ang'o mibiro ira gimitime niya i-understand stage ma entiere nikech en adolescence gima kamano kitimo to nyalo crash self esteem ne for life iwinja kinen ka in japuonj madichuo to nyathi sikul ineno ka dwa biro iri ineno ka dwa seri gimitimo en niya kik idhi njawe kata nyim ji dikoro ni kata mane wuoni dwa dhawo ne malich kati wache kum jopuonje weche nyathino chare ma hitre for life nikech en bede kata mana gimineno timeno kaka ineno ofilno ok obi file forever ndalo moko timo poko ni edire ang'ane tima gimitimo ni receive gima ne I understand gima timore gima awinjo gimeng'isa awinjo gimeng'isa kendo ing'e understand nikech kaka sani endi ing'e ni in stage ma mano is very possible but aneno ni kaber anadwa nakonyi nikech gini endi koponi otimore sani endi tabro ngima ni bro kethore to kamano ngima ni odhi iwuoyo kode mos I recognize the Guinness. First of all, recognize Guinness normal. Feeling mara is normal. Casto, recognize the fact you just appreciate her. Inyathi maber, kendo yes, but gimanya kibet king your band and the mind is all about to do with your future. If the guide e yo moro maber ma ok destroy her self esteem. Kisa timo kamano,
unless ni koro nyathini dwa bedo tama makata isewuoyo kode to poro dwa bedo tama mane makucho protect koro nyalo report to the principal but kiki could we publicly iwinja nyathino biro appreciate for life iwinja nyathino to kikao nyathi sikul japuonj modhi okawo nyathi sikul orocho ratiro mare inyalo bedo ni usiepe sechego to nyathini ne biro dongo nyathini kodhi odongo obedo ng'ama ng'ongo kaka sani ni kono odhi bedo ng'ama ng'ongo to paro ni japuonj moro mane orocho ratiche mano jasike nyaka chieng' kechoko ni japuonj ni nokawo advantage nokona na nyathi moro mondo miyo gaida to already nen ng'at maduong' in gi jasigu ma nyaka chieng' koro mondo mi kik invest jasigu bed gi jasigu mang'eny nyathine ne gaida nyathine biro chopo kama koboko ni japuonj ni nokonya yes mana inya hero kama inya keli kata kamano nyakorom Gajwang bende wantiere koda welo machielo iwacho ni betale dham never donge wagero kama na inya kum chopo mari Joan Mukam nyakorom Gajwang enja hosho Joan benyala bana ka thulo mar moso nyikorom Gajwang tidonja e thor wach mwantiere godo waloso kotendre koda Anjawe skunde kaka jahocho samoro benyala bana nyiso paro mintiere godo machiegni amoso jowinjo kamoro amora magintie kaka winjo ni luonga ni Joan Mukami tanan jahocho koro e wach Anjawa ma skul ni anya wacho ni nitie gik mopogore mamiyo gigi bedo kaka gibede skul ni japuonj nya bedo gi paro mopogore gi jahocho no chana neno gik moko e angle mopogore aneno ni nyathini ang'o manotimre ne kata ang'o matimore ne e ot momiyo timore kako timore kamae nitie also kaka nyathini odongo kama odonge no kata kama odonge kata kama gidake ang'o madhi mbele kanyo matimo nyathini momiyo otimore kako timore e skul ni nochinya yudo ni kodok ot to mana kaka japuonjo ya pimo mbele kae ni e skul en nyathi to kodok e ot ten dhako kata en chi ng'ato onya bedo ni e skul ka en nyathi to kodok e ot kachacha en janyuol orito nyithindo wetene kata en makoro dhi manyo kaka nyithindo wetene chiemo nyimine ni gi jawuotene ya gi owetene no samoro baba gi mama gi kongo baro gi ndasi kata ok gina jok ma oromo bedo jonyuol ne wach nitie janyuol gi janyuol koro samoro nyathini en janyuol ne en janyuol to kodok e ot te en ma en janyuol nitie janyuol gi janyuol yes nitie janyuol gi janyuol koro yudo ka nyathini kadhe gik mang'eny e ot kae maka koro dok e skul to konya timo kaka dwarore e skul not ot kata cha en ma en jatelo en motimo gimoro amora to donje skul ka to japuonj dwa pimo ne ni tim kama ok nyalre koro bedo nyathi ma wiye tek nyathi ma timbe ne benjore koro gin gik mang'eny are dongruok ma nyathi are tin ne nyaka koro ochopo kama en rawera no to be jo nyithindo ma rowerni gi pach gi ng'eny gik ma giparo ng'eny gidwa ni gi explore gin gi a lot of curiosity odwa no temo ne ni kotimo ma tang'o mabotimore nyocha wach ni nyithindo onge chwade skul koro odwa no temo ne ni katimo ma to japuonjo chwada tang'o madhi timore ne wach sirikal osewacho kama to japuonjo to wacho kama koro weche inago chando nyithindo kabisa tingeni weche motenre kod EMO hiu moko kuom gi bende Hezekiel nosemulo matin mano motenre kod gimomiyo ni tero ke skul osebedo ka bedo mang'eny ahinya mano lose bende ni kotenre kod iwacho ni poverty chana dibed ni en wach mabende isiro te okenge mage asiro wach no kabisa na wacho ni gi dongere wacho ni there's no dignity in poverty koro dhier gi marach ahinya no samoro nyathini gimocham onge gimorwak onge ken nyathi manyako samoro sechako neno dwe to kata mana pads ginigo onge go koro yudo ka nitie jopuonje mana kaka Ezekiel wacho ni nyathi sero to konego bed ni oyie but gibe gisero nyithindo oseng'e maber ni nyathini onge konyruok to dwaro gik matindo tindo odwa ka korwakre odwa ka kochiemi to koro odhir japuonj mondo pimne na wach kentie skul kachacha japuonj ni ema chalo janyuolne ni ot kata chalwa ot chalo kama to dwaro kony koro kar mondo kony nyathini ka janyuol en ochako neno nyathini ka ng'ama onyalo ko mbasne kata jaode koro yudo komiye gimoro matin kata pesa ne moro matin odhi omany godo chiemo moro kata odhi omany godo law kata odhi omany godo mana pads ginigo to chako sero nyathini to koro nyathini neno ni en koro ober kata opong' moingo jowetegi koro nyathini dong wiye dhi bedo matek kae to ken nyathi ma wuoyi en samoro minyise kaka koro community wa
ing'isi ni nyathi ma wuoyi ine ma in wuon dala ine ma iratego koro ibed gi paro mang'eny ni koro an e wuon dala an monego bed ni atimo kama kama to kaka wakonyre onge koro kodhi e skul kacha cha en opara dhial midhiale godo ot cha ma kobet e skul kae to neno konego bed ni somo nitie okenge moket ni kata rules ni mondo oluw oneno kokonyali niwach mokwongo kech kae poko chiemo okonya winjo gima japuonj wacho kata pache paro ni onego bed ni atieko skul ka piyo adogi adhi ago kata ken mana boda kata tich moro koro neno ni tij cha to miya pesa skul ka samoro winjo ne beni piny koro kata gik mipuonjogi samoro be ok owinj koro beda nyathi machendo ma janjore ma timbe ne gina timbe moko ma ok digi kaka skul dwaro. Ero kama na ina ngeni koro mgajwanga ote muoro thoth abiro bedo kaka oge kin thuolo machuo kata kamano nyaka wach moro kam imo hiyo iwacho ni early pregnancies e skunde bendo sebedo kaneno nikech kaluore koda nonro mabende ochiuka iwacho ni imo hiyo ahinya bedo e kind nyithindo mantiere higa 15 nyaka 19 e higa mar 2022 iwacho ni en kwan atamalo 15 to nyaka sani nyakoro mgajwang ka jopuonje bende emiseyo gi weche makamage ingeni keli nyaka walose nikech kopogore kata mana gi early pregnancy wantiere koda tuoche kaka yaki iwacho ni osebedo ka medore kuom rowere e pachoka aparo ni wambul mano. Yes. Gigi gitimore sana kendo ging'eny sana nikech yudo ka nitiere mana ka osacho ni nitiere gik moko mang'eny sana makelo yot ne magi mondo omiyo timre iwinja tinde bende yudo ka wach mar mentorship e nyithindo gi kibende odok piny mondo ok giya thuolo ne joma osego kogno manyalo guide nyithindo gi mondo wuok kodgi iwinja nikech wang'isi ene ya mentorship akere dir man wan school cha mentorship ne ng'eny ma osani endi akere bisana no na mweni mana timore samoro mana timore ni kichango dongo ingeni ni mupunyo nyithindo gi school samoro nyalo nyiso na mweni gin maka mano bede okay gima timore ng'eny ne yiro ka samoro bende pesa kich ngeni jok modhi timo mentorship gi mtiri mo bebe samoro ya imiye pesa mar fuel mo iwinje to kido ka japuonj bende principal bakina no yudo ka samoro kata mana kaka nyithindo gi kichiem is a problem. Makoro wacho no ochumi sebedo ka kelo achiedh nade. Ka sirikal nyalo kawo mentorship kaka gimoro maduong', kaka migawo maduong', to konyo nyowe. An nitiere gik moko manong'isa sikul ma pod aparo nyaka sani. Ok awuondi. Nitiere jomoko manobiro e sikul manyalo ng'aki wach mikoma dia ma to wiye ok wil godo. Iwinja. Kata mba paro gi kata mna Joan samoro dalo nyiso kinde loro isimu. Ema kora nyisi ni gima timore niya sirikal omanye kaka kawo mentorship bedo part of the program. Iwinja it may not konyo okonyal bedo no konyo ji te but nitie nyithindo ma mentorship biro konyo. Nitie nyithindo ngero mo nitie mawacho niya ni nyathi kich en osomo seche misomo ne nyathi seche misomo ne nyathi bang' janyuolne seche muchiko itu winji kidawo ne nyathi mane kae bosomo iwinje nitie nyithindo wach mentorship ne ni onge kaka onge dala to chako onge sikul nyathi ni ubro make decision based on what iwinje koro raw materials for making decision and information mane raw material for making decision koro ka raw material ni ndie maonge ching moro nakawo thuolo madhi timo mentorship Turkana awuka for like 2 weeks nadhi this school natimo mentorship no moko adwa chudo yes anakwagi mana abiro kaendi Nairobi tatimo mentorship jogoro akanyo wuoyo atimo mentorship seriously iwinja but samoro ngiro ka koro realities of life chuni ni samoro kinyal timo magi nondo seche te but I can tell you for a fact ni mentorship dwarore sikunde mondo wuogi nyithindo gieki seche moko ka wuoyo kata keto video e social media to ng'ato biro ira nyisa ni yawa I wish ni nang'e gini endi 10 years ago. To kichako mos 10 years ago ni nene high school. Mangiso ng'ato nokong'ise gide ka ne high school. Iwinja. Koro nitiere gik moko mikawo mathin to gik mathindo thindo gieki ema kelo gima duong'. Sani kadang' ibede kom mantiere sandan ma sandan ochung'e ni tidhi bede. Ok inyakone sandan e thir gima tima onge. Sandan onyalo ng'aki michikri. Winjo gima timore. It's the same thing. Gik ma inyo ji thin mana ka sandan. Ignoring mentorship e skunde gieki
One an japuonj na niluongo principal na niluongo ni Vitalis Ojwang Rarewi. Iwinja. He was buried recently, may his soul rest in peace. Vitalis Ojwang Rarewi nodhi okawo thuolo mar mentorship bodhi oketo as part of the curriculum mar sikundwa. Iwinja. Mano kajon from 1 St. Tericam Deogracias Asumbi Parish. Mano orphanage kama nasome. Anasome orphanage. Anoka some egine anoka some group of schools. St. Tericam, the last lesson to lunch ne en mentorship. Majopuonje matimo. Majopuonje matimo. Iwinja. Statement mane ongisowa over and over again ulungo na ni ngire ne men tight. I mean, boys tight, girls cock it. St. Tericam, fence within our hearts. That was the statement. Amako nyakasani. Sani anga mangongo. To statement put amako nyakasani. Nango nikech nongiso wani fence within your heart. Nyaki bedi ngat man gi chiel e chunyi to chiende no kinya kete ka ngato poko gizika ki kete. Koro mentorship is very very important among schools. Governor Mara. Governor Wanga. County man. Omabe. No, apeji. Karone kubere uke county man ka okomo be. Don't want to record county da gwene magoma. Sani ki wacho county ti wacho Omabe. Wachni Omabe. Katamba nya Omabe. No, okay, yini wachni Omabe. Kila ngata ni wana gira tira marbe de county mu. Oh, kira tiro ka county wa Omabe sani okwayo ta enya. Governor wa oero weche mag mentorship ahinya. To ewa kwayo ni mondo mi yare obede maduong' sani. To kata mana woman rep, iwacho ni jaod bura e county ma Homa Bay, mano Mikai Bensuda kata mana kiwinjo ni pada gal bata boy. Do mago pod ngimana mentorship. Yes, to okuro no bene yare. For example, sani ninge nyithino gidhi loro. To sama gidhi loro ni endi December ni nyithino gi ingene they already have imaginations e wigi. Gigo mage plan mar timo. Kao giyudo ng'at moro modhi olo pie wigi mondo bi gikue ok awuonde ni kata mar December ne a lot of cases are going to be recorded. Ero kama na John chakre higa mar 2024 mano chakre January mar last year nyaka sani TSC wacho ni giseyudo kum ne jopuonje mabende osedonjnegi gi cases mago mag rocho nyithinde sikul nyalo bedo timbe mag anjao e kin mamoko jopuonje 111 to parni ok gin nyiri kende ema irocho ratichi kata mana nyithindo ma yawuoyi japuonje manyiri wacho jopuonje mamine bende rocho nyithindo ma yawuoyi koro wacho ni chakre Januar mano mar higa mokalo nyaka sani cases gin 111 to gimano mako wanga e cases mag hiyo mago early pregnancies nitiere constituency moro e county wa mano ma Kisumu higa mar 2023 teenage pregnancies nantiere kanyo 3,816 wach moro malite kind learners mag 10 to 14 years old. Aparo ni mano wa ikinyal mna medo lose wi mano bange abro bedo kaka ote. Okay. Mano en gima lit ahinya considering ni nyithiwa mathindogi mako ich kaka gitindo do. To kaka dwa wacho mbele ni wach dhierni. Achiel kuom gik mamiyo nyithindogi timore kaka timore ni. To be mana kaka japuonjo wacho mentorship. Mentorship wachno asiro kabisa. An kaka aja ucho ni an gi programs kendo alonya inye weche rowerni gi young adults. I'm very passionate about it. Koro atimo mentorship go. Kenda to kako wacho okinya timo ng'ata chiel. To samoro be skundegi ok bi yie ni mondo itimi newach pod en gima nyien ahinya kuomgi. Especially koka wach ma hocho kon. Newach ibo wuoyo gi nyiri. Tin sami wuoyo gi nyiri ni. Ng'ama wuoyo gi nyathi ma wuoyi cha. Newach nyathi ma nyako ni isepuonje kendo ise empower. But odok ir nyathi ma wuoyi ma pok obedo empowered. Mopogore gi mano, jopuonje wagi e skul kachacha gine monego bedni gin johocho. Lakini gionge puonj makare monego bedni gitimo godo hocho kata mentorship no e skunde. Newach ijapuonj nyathi obiro pimo ni shida ne moro modhi godo mbele to e hocho ka gima okuogo malich ahinya en confidentiality. Kano siri. Nyathi kopimo ni gimoro ti konye mokipimo ne nyawadgi. Tiyudo ka jopuonje gi gima gikuongo timo en lando wachno. Nyathi obiro iri mopimo ni gima kama timore. En okawo mbaka no odhi obet godo e staff room. Odhi opimo ne jowetene. Koro yudo ka nyathini nitie class to samoro kata okotim maber. Kata ok owinj somo ahinya
to mane gima japuonj moro mopogore gi ng'ama nopimo ne cha dhi ng'ise ni timbe ni en mana timo kama kama pachi en ma timo kama kama to ma wach mano dhi mopimo ne japuonj moro e siri koro japuonj ni okawo wach ni odhi lando koro nyithindo gi kata gin gi weche kata gin gi gik moko machando pachgi ok ginya pimo ne jopuonje gi niwach ong'e ni japuonj ma kama kama kipimo ne to dhi timo kama kama to mopogore gi man mana kaka wacho mbak mentorship no kata guidance and counseling in school onego bed ni iketo jopuonje mani gi training to the first thing and confidentiality onge kaka inya kawo deputy teacher ma is in charge of discipline temiketo dhi bedo the head of guidance and counseling ok timre koro mentorships gi onego tim kaka ana time for free tatime gi johocho wetena to adhi to puonjo nyithindo gi niwach ndalo machon cha niyudo ka nyathi puonjo ni nitie gin gi wei ni gi moko mapuonjo gi ni nyako kisepong to nego bed ni luokori kama kisechako tinde onge koro ana kawo ting'no kamara apuonjo nyako atime skunde atime kanisni atimo kata mana estate kama wantie osiepe nyithindo apimo negi niya nyako kisepong onego bed ni luokori kama kisechako dhi e dwe onego bed ni timo kama kin gi wach ma kama kama alafu another thing ma promote weche mek early pregnancy gi ng'ama puonjo nyithiwa onge ng'ama dwa go mbaka gi nyithiwa onge jonyuol odich gidhi ka tich giwe nyithiwa gi jotije to kata kok gidich pod wan gi gik moko ka tabu e luowa kae kaka idwa bet piny gi nyathi pimo ne weche nindruok gi dichuo gimonego bed notimo gi dichuo pod waluor to magi mbekni manyakwago newach kokwago gi nyithiwa gigogi gi jok moko to gineno gi e mbui kata gigogi gi mbesegi to mbesegi magigo godo mbaka gi gionge experience to gionge puonj moromo koro en odhi opimo gi nyawadgi chon gise ni an asechako timo kama ibe onego bed ni timo kama to keni kotimo kama odhi mako ich to ok en ready mabedo janyuol odhi yudo tuoche skunde ne dhi ng'adre koro onego bed ni kata sirikal nigi programs mikonyo godo nyithindo gi e hocho iluonge ni a comprehensive sexuality education skunde wa onge go yes nitie curriculum kaka dendi chalo kaka dukni chalo but onge ok puonji ni in kisechopo kama kitimo gima kamae to timbre ni kama kata yudo ka nyithindo manyiri ng'ise ni nyathi manyako onego bed ni in bikra to bikra mipuonjo nyathi manyako ni onego bed ni okane ne nyathi madichuo to puonje no onego bed ni okane ne en to kata koko kane tang'o matimore mane penjo maduong' John kiwe wakane moko kuom ote nikech aneno ka sakoro wadongi matine dakika 5 mondo watiek twak marwa ote nyako Ramgajwang' ioronwa ila imagwa magote machoka rede ka uchiel nono mbi mago ganda bendi ioronwa ote aneno kanyo ka Akuku Otieno mar Thim Licho Hinge County ma Migori Sharon penjna wendo ni to en ang'o momiyo en ang'o minyalo tim mondo kangaroo court orum mondo nyithindo oyud ratichgi mar ariyo wacho ni to en ang'o mamiyo jopuonj machuo ema ka oketho ratich nyako to landore ahinya to kata japuonj mamine oketho ratich nyithindo machuo to ok wuoye kata matin to gitim en ang'o mamonogi aparo ni yudo ote makamano ote mar adek wacho ni to en ang'o momiyo janyuol owinjo tim ka wawacho adiera ni nyithindo ka pod gitindo kaka wan ne ikono wachon mondo luoro duogi e kind nyithindo gi jopuonj aparo ni keli ni selose wi mano bendo ni Sharon school onge mamiyo ng'ato ich lakini japuonj magombo bedo e achiel gi nyathi school onyiew ne chiege uniform wach moro matek ahinya haya ote machielo Salfrey Ongadi wacho ni please Sharon penjna Ezekiel ni ang'o makelo weche mag wang'o sikunde then I'm in full support of mentorship lessons in schools. Mike kiwuok Siaya jalony wacho adier japuonj chodo nyithind school nikech jonyuol odhier. Frank Ogwade morning Ramogi wacho ni Frank Ogwade from Narok show iko juu tu sana. I salute hao walimu wako sawa kimafunzo aparo ni keli minyalo duoko gi wacho ni mogik watieko acha gi kangaroo court asewinjo weche mang'eny wach kangaroo ka masamoro kanyalo wacho mbui ka kechiyudo ka wacho setimore marach kendo yudo ka gima rach ni samoro nyathi omich mochako mede gi tuo dichiel kae to ng'ato dhi kelo 10,000 mondo tiek case janyuol modhier ma 10,000 yoko nya paro no nene mogik karang'o iwinja kore kaw 10,000 ka 20,000 idhi to wachni ndidhi bedo swept under the curtain
under the carpet to nyathini ndi suffer for life. Aparo ni gima timore ingene chon ne wan brothers keepers. Ma kichungi nyako sino kanga maduong biro turingo ke tinde takni okija nyuola okochuno okisom na iwinja koro gima nyalo tiko ginene kaka jite obedi kaka janyuol kinana wacho marach report kikrit ni manyathini kinana wacho marach mar ngata report wachni endi iwinja nekech weche gi kitimore to ngat ma report ngene kech mano ok nyathino wada okochuno ma nyathi nyar ngane okethore mano wachne kuno gundu joka ngane iwinja the moment magini ne timore ni rito nyaka nyathini mondo timore ne to gikibro timore to gima je kiber kingi maber ne ya mach mawangod ng'at mawangod jabathi murodi kodonjo kari yudo kosebedo maliet to wang'e Giwachni mogik kele ahinya nyaka tindre kod ng'anyo bende mag skunde nano ka achiel kuom joneno magwa openjo wach kamano. Ng'anyo mag skunde timore nikech gimagi king'e maber na bro timo gini to onge consequence idhi time. Iwinjo? Nyithindo makelo ng'anyo, nyithindo nitiere ma niya gi wich moro ma samoro ok ber. Kech obedo cost gi nyithindo mathin to dhi olandore kaso gibedo mang'eny. Nyithindo discipline mondo mi oduogi. The moment monge discipline moduogo maber, the moment mo okomi jopuonj thuolo makende mar punishing jogi eki to ng'anyo ok bitiko mayot. Timi matimore. Nyithindo ok obedo tiere mang'anyo nekech mane yo kende monyono angora attention mar janyuol. Iwinje? Mane yo kende mondo miamba nera jiung'e ni ambe antiere. Nikech nyathi moro pok no ng'ise kata mane riek. Pok no ng'ise kata mane ng'ato man gi ng'ato ma yamana. Kore throughout his life we believe him very useless. Konya no thuolo mar time gimoro manyalo kaw attention bedo kuome to dhi ng'anyo. Kech ong'e ni mano is the only way manyalo wang attention ma wuon gi nyalo biro e skul. Wuon ipok no biro kata mana skul. Men ipok no biro kata mana skul. Iwinjo matimore. Koro en nyathi moro mochal le. Koro an bende yawa donga bende dhano yawa. Dong samoro bende ola mag mbese bende nyalo. Sikul ka be antiere performance be samoro low. Dala kujonde ba cha nitiere yawa. Koro an be koro magi matimore. Angene sawo siru bada kengora. Sawo siru kama na inya nikech angene dogi bende milimili kotende kod puonjo rawere pacho ka jana. Gimi nyalo medo gach mogiko tiko. Nitie penjo mano penj karibu yie na manana duoke ni nango weche ma ka jopuonje ma chuo winjore ahinya moingo jopuonje ma mon mana kaka na wacho mbele kachacha nyithindo manyiri wacho ni they are empowered ng'eny gibedo empowered yet nyithindo ma chuo joma empower kata programs mang'eny ma empower nyithindo ma chuo onge koro yudo ka nyathini wiye kuot oluor go mbakani ne wach ng'ama pimone ni gini rach onge dala kachacha idhiale ng'ise ni nyathi ma chuo kata king'iyo nyithindo manyiri koduogo moleo to janyuol go koko to nyathi ma wuoyi to nyabedo oko mang'eny koro pok opuonje mong'ise ni gini rach koro wigi kuot gi kia kata ni gimotimne gino rach koro ok giwachi to mogik ma dawachi an kaka nawacho mbele kanyo mentorship programs gi atimo to dagombe natimi gibed kata ni gin Homa Bay kama japuonj pakore ni yae kata obed mana ni Siaya County reach out ken gima igombo to kata idwa ni okonyu set up structures mondo timi reach out I can organize that for you e skundu kanyo mondo wakony nyithindogi ne wach gidwara dwara mana kaka iwacho ni attention no samoro nyathini timo ne wach ot kacha cha okone janyuol jatiche mobedo kode to koro odwano tim gimoro mondo be onene mondo be owinje koro gitimo gik moko ma ka strike ginigi mondo ko timango onegi John Aguni rokomana inya kuom de thuolo mar twak kodwa hodong gin bende rokomana inya kuom de thuolo ang'eni twak makama nyalo wuoyo nyaka macha to ng'ato kinde ka kinde en mana puonj ne rowere en mana gino mara ni migomo chung' weche mag somo kokalo kuom piny owacho ma pacho ka gibiro bedo ka giketo mentorship e skunde mar mondo mi wakony future generation wach nikech wacho nyithindo masani e jotelo makiny kok mano dakika na riyo tok saa riyo mar okinyi gikanyo bende makelo e giko mar twak marwa okinyi kawuono en chieng' tich abich manyiso ni bang' ma en chenro mar ng'e jothumbewa Solomon Atito Kafaya odayo dho jathum mong'ere kaka Awilo Jakatolo mano emowii godo wanwanere kanyo e chenro mar mbako romo chakre saa 3 mar okinyi nyinga Sharon Ong'ao Kitwa kitimbewa
kokalo e chuny nam, e tiend puonj koda timbewa. Ma en 111, chenro makelo nung'eyo madier mar joluo. Nitie chik manam machon mondo ne ondhi yie kaniketo gimomiluongo ni migongo. Wawuotho e alwora